Steve Biko. Mar mondo mi onyiswa paro mano mar Siaya. Steve Biko, ageno ni winja makare ka intiere kaunti ma Siaya. Kinyalo mana bagonwa twak kod jopiny kaunti ma Siaya mar mondo mi wawinja ne pachgi kotudore kod weche mag ng'anyo manotimore odiochieng' manyoro. Steve. Erokamano ahinya Joyce, abiro achiel kachiel ka wuok e chuny boma ni ma Siaya odiochieng' ma kawuono kwada twak e wach mar chal mar Kenya bang' ng'anyo manyoro ero manobedo kanyo ero mano bagi kod rowere goeko mane timo rapar ne jowetegi manowito ngimagi higa mokalo tarik 25. Ibiro paro kanyo ni nonro mosetim nyaka sani nyiso ni mok tene dhano 11 nowito ngimagi. Kata kamano counties ma Kaluo kaeri ne ni kod kuyo odiochieng'no ero manyoro. Ka bende nwaneno ka governor ma Kisumu kaachiel kod nyawadgi ma Homa Bay nochiwo ote margi mar puoyo jopiny mane ok owuok mondo odhi ong'any. Koro ge sani an e chuny boma ma Siaya kae kendo abiro kawo thuolo mondo mi awuok achiel gi jopiny gipimnwa ni to pachgi kaka gineno chal nade kaluwore kod ng'anyo manobedo odiochieng' manyoro. Koro machiegni ang' ichak kod nyingi to idhi wuoyo kirango kamera kacha chande tipimnwa ni to chalo nade. Adier Siaya nyo wan gi kwe, ohala nyo dhi kare, kendo nyo wan gi kwe, ohala nyo dhi kama kawaida. Gini timre mana nikech kuom jotendwa manyo wuoyo kodwa wan rawere mondo mi kik wadhi ng'anyo, kech ng'anyo kelo shida, ng'anyo kelo thoe mang'eny, kendo ng'anyo miyo kata jonyuolo bedo kiondko chien. Kora kwayo mana jo Siaya, sana jo Nyanza, wan kitimo statistic nyo onge ng'ama nyo hinyre. Koro wakwayo kwe, en na kwe kende. Erokamano. An gi nyingi Logani Muriso Monde, Alaizo Toyo. Wago erokamano gimanyo neno gimanyo timre kar kane en kara ng'eny yudhewa sani oseng'en gima ng'anyo en gima ng'anyo ken. Wach mar ng'anyo nitie jok moko ma kawo advantage mar lokre timo makundu. To moso wakwa jotendwa moso ng'ato kaka our Nyanza leader PS Raymond Omolo and our town MCA Otare kano nyiso wan mar mondo wabed gi kwe, gumoro ka dhi timore marach to gibiro nyisowa. To gima wagongo our Nyanza leaders erokamano gima nyawaneno ni wadwaro kwe. People fight for peace, not fight for leadership. Erokamano. Tungan Lucas Utieno Riedi, Jodak Siaya County kaendi, kendo Siaya town ka. Wan wadwa mnago erokamano ni leaders magwa mosebedo ka wuoyo kodwa kulingana kaka koro sani wani broad based government mondo wach ng'anyo wawerego mondo Siaya be obedre gi dongruok. Chien kucha ne gik moko waketho sana nikech ng'anyo ng'anyo ma roere ne ng'anyo Siaya ka ne pek omiyo Kaluo waka wadwoko Nyasaye erokamano mano number 1. Number 2, wadwoko leaders wa from the governor James Orengo and our town leader Mheshimiwa Ubiero Tari mage jo matundo jo piny to wacho ni ng'anyo sani ok wadwaro development nikech ingawaje ni youth onge tije to kwe bende wadwaro. Omiyo ng'anyo manyoro, yes, one youth, one rights ma protest demonstration because we are also fighting for our rights. But destruction of properties in Siaya County, we thank our leaders because they always talk to us. Ing'anyo timre in Nairobi, Naivasha, Embu, Nakuru, all parts of the country, there was a lot of destruction because of police initiating that conflict. And it was not good. Let our people demonstrate. Let them protest peacefully. Police is there to protect us.
Erokamano ahinya Joyce, mana kaka iwinjono ero, mano e paro mar jodak e bomani ma Siaya ka giduoko erokamano ne jopiny wetegi mano obedo pacho kendo tamore ni ngang' ok giniwuog ma gidhi e ndara. Kok kamano, ka onge penjo machielo, aduoki kachiel nyaka e studio.